Be chich ni ntiere medruok gik midwaro e skunde magien gik mabere moko jonyuol ne yuago ni dwaro odwa bedo mang'eny ahinya. Ere pachi wachni? Gima ng'eyo ni skunde nyalo bedo nitie moko mantie gik moko manya jonyuol ok expect. Nikech nyithindo gi nyene primary. Koro sama koro gibiro e secondary ka inyalo yudo ni kaluwore gi subject modhi timo nitie samoro gimoro midwaro nikech kaka wan kata gima miluongo ni art and sports. Ing'eni ma gik manok tim chon e high school kaka testing subjects. To sani kibiro tidwa dhi timo art and sports koro samoro nitie gimoro ma jopuonj fail no nego bene ging'iewo. Koro mago nyalo bedo. To gima ng'eyo ni jopuonj ok insist ni sami donjo no to nyaka idonj kode. En mana guideline mondo ing'e gima idwaro ma kaponi nyalo yudo pesa no ting'iewo idonjo to kok iyudo to chieng' mirwako nyathi tinyiso japuonj ni biro kele tarik makama to onge japuonj matamore. Asebedo japuonj kendo asebedo e skunde mopogore kendo mano gima asebedo kwatimo samo admit nyithindo. Nikech samoro nyalo chuni ni gima kama nyaka bedi ma koonge to nyathi ok nyal somo maber. Kana japuonj kwano. Kidhi e school primary nyaonge calculator. To kibire high school e secondary to nyaka ibed gi calculator nikech onge kaka ibiro timo kwano kionge calculator. Koro janyuol manye pok ong'eyo mano biro neno ni samoro magiko momedi. To calculator chalo mana kwer, ok inyal dhi e puodho kionge kwer. Kaka ok inyal dhi e school tionge calculator mitim gik moko maber. Erokamano, mano e gima daher mar nyiso jonyuol ni gitem gima idwaro e school, giyud sechego to kok giyudo to gi make plan gi jopuonj mondo ging'i sama ginyalo kele maber mok nyathi nikech samo japuonj nyalo weyi nikech koro chik owacho. To giko ne nyathi ema hinyore. Yes. Ramany penyi